Tire kod ote mar Ken Odiwuor. Penjne SG ni kinde duto ka jopuonj tire kod ng'ur ewi dwaro maggi mora mora to chakore maliet kae to oduogo kwe ka jotend riwruoggi mag KUPPET romo kod jodito mag piny owacho kata migawo mar somo. Bang'e achien jopuonj duogo ywak ni CBA margi ne owuondgie kata oluokgi. Be ginyalo gomo dichiel once and for all mondo mi gitiek wechegi machando gi gite? Lydia, ok wanyal gomo dichiel ma gigi rum. Nikech samoro mwachiew to wachiew gi gik manyien ma dwarore mondo otim. To tich mwatiyo mar manyo ne jopuonj kaka jo union en tich dwar. Lydia, dala ucha ok bor gi nam. Koso chiegni gi nam? Chiegni. Kuchiegni gi nam? Kidhi nam, idhi ki iketo objective ni idhi manyo rech. Oluwore gi gogo ma in go. To ka en gogo ma mako menacha, gogo mako menacha nyalo mako rech mang'eny. To nitie gogo ma wang'e dongo, en omena kala kala. To madongo to ang'o kiyudo to ang'o omako. To ka jadwar ma ja field mamako madhi e dwar e bungu, to inyalo wuok ni dhi mako jowi kata antelope, tipo mna kimako mwanda kata puoyo, pod tero mna dala. Wan jodwar, to kendo wang'eyo ni ka ondiki ni employer moloyo to employer ma en sirikal, to wuodhno ok oyot ahinya. Wuodhno ok oyot ahinya. Nikech igo kodwa kwan migo kodwa kwan ni budget, watiyo gi budget moa e the same agulu ma jok public servants moko be chieme. Koro wacho ni to wadwa mi uma, to jogi to wami ang'o? Koro nitie piem. Jok ma onego beni deal kodwa maber en group miluongo ni Salaries and Remuneration Commission. SRC. Kadiponi ne en independent, di koro oseng'ado ni jopuonj mapuonje station achiel ka ng'ato imiyo 150,000 to onego beni ng'at maluwe kata jok mang'ado machin mogik yudo Sh90,000. Nikech mane ka nitiere gimiluongo ni allowance mobedo recognized international ni 25% emonego beni nitie salary differentials. To pare ni wane public service ni aneno kulando ka endi ka Gachagua dwaro ni mondo miye higni 5 kende omiye $85,000,000. To japuonj ma retire bang' tiyo higni 35 timiyo $3.5 depending on your grade. Koro ere kuma nitiere justice. Ere kama nitiere justice. Koro ana akwaya jopuonj machalo kaka Odiwuor ni wabed gi ng'uono mondo wang'i ni en dwar luoko koluokwa. Kama wantiere ni wan be wase achieve gima ng'eny ne jopuonj. Nikech sani endi kata ka ji wacha ni ok en chest thumping. To Lydia, kata sikul ma Badalu kacha idhi yuda kata ka sikul kolo nigi problem ni jopuonj ose attract kata banks mamigi loan maging'iew gari. Koro ka sikul nigi acreage matin to kata makami pake mitoka onge. Nikech japuonj riembo gari. Mano en gima wasekelo ka. Koro mago gin concerted effort manwachako mana 2009. To kendo kaluwore sani. Koro sani endi Lydia ing'e gima tinde timore. Jopuonj ma sani endi kondiki to kupuonjo dweche 3 to nyalo ng'iewo TV, onyalo ng'iewo tando, onyalo ng'iewo kom moko ka loan. Wan kama nwasechako go mondo ni yud kom sofa set ming'iewo Sh7,000 tidhi higher purchase. Thoth jopuonj ok dhi higher purchase sani. Mano en atua mwasegoyo kodgi. Koro akwayo horuok mapek kuom jopuonj ni kata beni pok wachopo kuma onego beni wachope. To en lweny ma ok nyal rumo dichiel. Ka koro lweny mar jo Iran gi Amerika chamo ok rum. Gisiko man olore to yawe. Ineno ka gigore ma samoro Tel Aviv sani mo yande pok ogo gi mbom. Sani onge City.
to par ni ok odhi rumo True. e wambe marwa ni rumo ne ok yot Yeah.